gik manyalo kelo dang' e paro sana madichuo. Nitie moko mawach ni medical ma seche moko kopo ni in go onego bed ni idhi daktari pimi ka in gi bipolar, nitie moro iluongo ni bipolar, to ing'iyo kaka itimi, nitie yedhe ma imiyi nikech onyalo bedo genetic. Ing'e dang' ni nyalo bedo yani history mo mar anyuola, kwaru ne pache dang' ni, minu moro be ne pache dang' ni kamano koro nyalo maki, koro inyalo inherit. Koro ma to dwaro medical check up, idhi to nitie dakteche kaka mi yath. To sana mar iluongo ni mazingira kata space mawadake ni kako kong'eny ot wang'isi paro madang' ni biro kanyo gi weche makamago. To weche gi gimodhiera niya solution to nitie, yani nitie kaka inyalo konygi. Pod inyalo konyi mana kaka jawinjo na moro wacho cha ni kik waluor chuo, wawuog oko kendo wawuo e wachni. Erokamano ahinya. Achiel kachiel mano kama arange kanyo kura mo jongo kinyi makawuono mar mondo mi wachopi achiel kachiel. Ang'e ni nitiere ote mathoth ahinya madonjo, moko bende kochopo achiel kachiel nitiere simbi kanyo inyalo range moro mantiere menyalo duoko kod mathoth bende mwayudo kanyo kura mo jwang' wakaw thuolo mar duoko gi adongi thuolo kamar dakika adek kende to ang' wayudo thuolo mar wacho weche wa mogik achiel kachiel. To sani nyakora mo jwang' gi jogo duto mabende osendikonwa kar kae